Geno maranirio makare nyakor mgajuang tarika bicha dwe maradek ganario prario kod abich erokamano kuom Ramogi TV mar miweche manyien esechege mag migago waikoni mathoth. En odiochieng' bende jatend migao mar omenda John Mbadi ochopo e nyim Senate maduoko penjo kotenore kod okenge ma piny Kenya dhi kawo mano ne okonyo chenro mage owuon bang' piny mar Amerika e bwo telo mar Donald Trump ng'ado omenda mosebed ka ichiwo mago mag kony ne piny mar Kenya kaachiel gi piny mamoko duto waikoni chenro ni mar migago kaka pile rwako pachi lai mar ote machuok en ariyo adek aucheno no kabine wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui ma X kaachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thundweche. Jodak mama jengo e boma ma Nairobi orakore gi obila kendo wang'o udi kod mtokni mag obila toko obila chielo gi magina rawera moro. Tunaomba toba kwa Mungu katika hii kipindi, tunaomba Mungu aweze kutujalia neema. Moko kuom Jokristo chako kinde mag tweyo kawuono gi nyasi mar Saburu. A shooter just came and has shot him 4 times and he died on the spot. Obila Masuna West timo nonro mar manyo joma nyone guja ohala moro otieno manyoro e gweng' ma Marindi. Machiegni nyakoro mgajuang chenro en migago nyinga Lydia Okeyo. Obila gwenge Masuna West ochako timo nonro ka otenre kod nek mar ja ohala ma jahigni 50 manyo chiel kod Lisa Simo itongi mane karo hande bwa ma Migori otieno manyoro. Owadgi ja ohala no mano negi lungoni Sam Wagaka wachoni owadgi no seloro hande kano ikore mar dokode kinde manogoe gi Lisa Simo itongi mane. Tendo bila sub county Masuna West Chris Pinobutu no wachoni gisechako timo nonro kotenre kod nek kendo gidhi kao okang' mowinjore mar chik. Zachary Wagaka has been murdered this evening by the unknown shooter who has just come at his business place and has shot him 4 times, one at the head and at the chest. And we can't explain what has transpired. He was just okay. There's nobody that he argued or quarreled with at the course of the day. But we are surprised at what has just happened. He was almost closing his business to go home. When he was just about to get into his car, then somebody who is not known, a shooter, just came and has shot him 4 times. And he died on the spot. The police, led by me, rushed to the scene. Unfortunately, we are unable to get the motive of the shooting, but the investigations have begun. This is a very rare incident within this command because it has been quiet for a long time. Otherwise, we promise to do everything that we can to unearth the author of this crime. Jokanisa makopere bwa mabungoma oriwore kaachiel gi jowetegi e piny mangima yango tich adek mar Saburu kama padri mar kanisa mar Christ the King Jeremiah Oponyo siro ber mar ng'uono. Padri Oponyo okwayo Kristo mondo miyo yie ni ok giromo kendo Nyasaye dwaro ni mondo gidak kaachiel gi jowadgi yo makare. Tich adek mar Saburu yango chakruok mar kinde mar tweyo e ndalo 40 mabiro nyaka tich ang'wen matakatifu kapok oromo tich abich matakatifu manyiso chakruok mar Pasaka. Tunajumuika siku ya leo na waumini kuanza kipindi cha mfungo wa Kwaresima kwa hii Jumatano ya Majivu ambayo inatukumbusha sisi ni binadamu na pili sisi ni watoto wa Mungu, na kama watoto wa Mungu kuna yale ambayo yanatufanya tukamilike. Tunakubali kuwa hatuko wakamilifu na tunaomba toba kwa Mungu katika hii kipindi. Tunaomba Mungu aweze kutujalia neema ili tunapoishi na wengine tuweze kuona ukamilifu katika wenzetu kwa kuweza kuwafikia.
na tunapofanya kazi zetu pia tufanye vizuri. Wako kinde makare ne oganda jo Kristo go mabende koro chako nyasi makamago donguono mar wuotho bed kodgi wadhi Senate jatend migawo mar omenda John Mbadi ochopo e nyim komiti mar Senate mondo mi oduokie penjo wi chal mar ochumi mathurka kinde twagno komiti no bende oketo Mbadi e orindi maliet mondo mi olere midhiero manyalo juko piny Kenya kod kaka inyalo konye pek ma okel kod okang' mar piny Amerika chungo sir mar omenda mayande gichiwo kokalo chenro mar USAID. Now, the amount for the said programs is approximately the program that I highlighted: food, governance, and education. The said programs is approximately $158.9 million US dollars, equivalent of about 20 billion Kenya shillings, while the total assistance, including health and the others, is approximately US dollars 405.4 million, which is about Kenya shillings 52 billion. For the financial year 24-25, from USAID, which, as I've indicated, includes other sectors such as health, economic growth, water, and environment. Now, Honorable Speaker, it's important to note that while official government assistance, or what is known as ODA, from USAID is aligned to our medium-term plan and supplement government investments and largely benefits the people of Kenya, USAID contracts implementing partners, that is both international and local, are entities who bear fiduciary responsibility, because this funding is implemented by implementing partners. The money, as I will state, does not come to our budget. Koronga Joan Koya Seneta Teri achiel kachiel nyaka imbo mar piny Kenya kama wede kod osiepe kachiel gi jotelo mopogore ochopo e nyasi mar lam ne ringre mane en jakom duol mar yiero e pacho kae Wafula Chebukati. Nyasi no timore kanisa mar Sita Mekar dak Makarin wadhi achiel kachiel nyakoronga Joan nyaka Karen mondo wawinjie ni tangadhi mbele kisane nyisa kanyo ne jakom duol makedo koni badhi e pacho ka EACC Dr. David Oginde madhi mbele gi twak makamano wawinjie. How high you are now. It doesn't matter how far you go. When the chips are down, who will matter? Only God. So just check your position. Number 2, refocus your vision. Turn your eyes from who has done what, who has said what, who, and just say, I look to Jesus, who is the author and finisher of my faith. And finally, reclaim your possession. My sister Mary, life has to move on. Life has to do it, to continue. Allow God, like David, come to God and say, Lord, how do I move on from here? How do I move on from here? And like he told David, he will show you how to move on from here. And that which is so difficult, you'll find it easier to bear. It will be easier to journey when God is holding your hand. And the joy of the Lord will be your strength, together with your children. It is possible to reclaim your position. And God is there to hold your hand. And we are praying for you. We are praying for you, and we are praying that God will give you a great future in His presence. Amen. Let's pray together. Everlasting Father, once again we come before you, and we want to thank you for your word that you have given to us today. Kono mga jong wano kanyo en nyasi maralam ne ringre mane en jakom duol ma tao wechigo magi yiero IEBC Wafula Chebukati cheno abene dhimbele Kardak Makarin na Sitam bade Makarin
wabromi ler kaka weche gode giko mar weche manyien. Piny owacho obagoro mogi jochung' ne riwruoge mag kuonde tiegruok mag Technical University of Kenya, University Academic Staff Union, WASU kod Kenya University Staff Union kata KUSU mar twak ewi winjruok manotim gi jotije mbalariany mag TUK. Kano wuoyo romono jatend migao mar somo Julius Ugamba wacho ni migao no oseketo kare chenro makare makoro biro ne jotije mbalariany nodok e tich kadwach gi bende ochop kare. Olero moko kuom weche magitimo e winjruok magin kaka medo kwan jopuonjre ma irwako e mbalariany no, bero chenro mag tao tije kod bero chal mar mbalariany no e kinde mamoko. Ka bende olero ni okenge gi giseketo mag chungo go makinde ka kinde e kuonde go mag tiegruok. So we had discussions around the increasing student enrollment, cost-cutting measures in various areas. We also talked about organizational structure. We also discussed areas of revenue enhancement and strengthening of the university governance and management structure. So we have been able to put on the table a proposal for the unions to ensure that we have a short-term, a medium-term, and a long-term plan to ensure that we keep the employees at work, we keep the academic staff in class, and we keep the students in class so that we do not have these very many disruptions in these universities that has led to the academic calendar being affected. Dakika enapaga chiel nyakorom gajuang bang sa birio mar odiochieng' chenro en migago. Erokamano kuom kete Ramogi TV aneno ka ntiere moko kuom ote mang nasom kapok wakayo mwalimu Abito wacho ni ntie kodwa chenro kaka mano wacho ni ntiere jotelo moko e pacho kama diri tiyo gi omenda mar CDF e yo makare. Uchiwo ranyisi kacha wagwero kamana. Eno bende Jack Kawuok Warianda wacho ni ntiere sa kwa bondo. Sedonje chenro kendo lo chenro ne yo makare. Beno temaro tistinga oganyo kantiere Rapogi Kanyamkago wachano sacha kinga kapile chenro mar migago kama na nyotis ano bende kanyo ote mano moya ai daktari Rajab Kienyeji wacho ni entie kodwa. Sandra Obapa wacho ni entie kodwa en bende kato beano kanyo ote mar Alan wacho kachani kaka pilo seyore chenro ni mano mar migago kendo wacho no weche geyo makare ahinya. Bende aneno kanyo ote mano mar Pam GB Pam wacho ni en bende weche gichopo ne yo ma owinjore. VJ Voke wacho ni entie Bungoma live kaito be aneno kanyo ote mar Vero Lagawa yo matin nyakon mga juang waduo kon mathoth kikidhi mabor. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Niliingia nikapata iko na aviator na najua napenda aviator sana, nikaekelea both side, nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 8k. Besti yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata hii nyingine imeenda sana. Cash out nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Azola en plant kata en gino no mati kaka buya ng'enyne en gino mati e pi. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka injo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi aga sifel wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Kiro nyakoro mgajwange seche makoro county Mama Bay dhi nyime kod ikruok ne nyasi mar Madaraka abiro timore alap ma Raila Odinga Stadium. Okang' makamano medo yudo puoch gi pak ni mar ni odhi loko lwasi madongruok e county no. Kennedy Obuya en jakom maduond bucha UDA e county ma Homa Bay wacho ni nyasi no biro kelo ber mathoth e county ma Homa Bay. Jo mokalo kweth mag jotelo mawuok e sirkal mamalo kotelne kod jagoro mongiore migawo mar Dr. Raymond Omolo no limo ikruok mitimo e county no motelo ne nyasi mar dwe mar auchiel. Kende ne ker William Ruto kod sirkal mare mar Kenya Kwanza kuom miyowa nafas kaka jo Homa Bay County mondo mi wa hold the first Madaraka Day celebrations in Homa Bay. Wago erokamano maduong' ahinya nikech biro maduong' kama nyasi machalo kama kelo dongruok. Waneno ka refurbishment lokruok mar gero kiwanja maduong' stadium mar Raila Odinga Stadium ma Homa Bay dhi mbele yo matek, kendo ma en lokruok sama gigi timore kata mana uchumi mar kor gweng' bende idho malo. Wan gi geno kendo wan gi mor ni Broad Based en gima ber nikech e pinywa mar Nyanza ka wan kaka jo UDA kata mana jo ODM bende siasa en gima seche moko kelo liet, ma seche moko liet no miyo kata yore mag ohala kod kwe mar dak makare bedo ni onge. Waneno ka wach ma Broad Based ni osenyuolo kwe kod hera monego sigu matindo tindo mantie kind oganda e pinje mag Luo Nyanza ka. Familia more gweng' ma Mogotio mayudre e county ma Baringo omako dhoji mathoth kuom loko hala mathoth jodak makono neno kaka kuong'. Kaka jafwambo mar Otieno Daniel Leronwa, Joseph Kiprono kaachiel gi yawuote Moses kod Andrew nochako timo hala mar pidho ogwe kod opuk, gino mabuogo jodak makono. Kata kamano gidino itgi kendo koro hala no omako mach ka girwako yuto mabup kowuok kuom apisas mag rito bunge e pacho kae. Joseph Kiprono lero ni wuodhe mar timo ohala mar pidho gweyo to kod opuge ne ochakore bang' neno kaka jodak makono ne sando lego ka giwacho ni lego ne kethonegi puothe. Kuom mano ne okwayo sirkal kokalo kuom jorit bunge mathurka KWS mondo mi ne miye thuolo mar rito lego. Sinaenda kwa
wanyama ya watu, na pia inakula maharagwe wakati wa msimu wa kupanda, wanakula maharagwe sana, na wananchi huwa wanaua hii mnyama sababu hawaoni faida yake. Akipata kwa shamba yake anakonga na chembe anaua. So tumechuket community kwamba mkiwa na hiyo shida they can contact us, we inform the Department of Wildlife and then they can be brought for rescue. Kato bedo ni e kinde mane gichako ohala no, thoth ji makono ne okorwako okang' ma kamano. Gie sani ohala ni omako mach ka puothgi oting'o gweche maromo 20 madongo to koda 80 matindo kaachiel gi opuge moweyo 500. Kwa Msekope niko na wanyama kama 500 kwa shamba. Burukenge niko na kama 20 ambaye tumefuka. Ndio hawa watchlings tuko nao zaidi maybe ya karibu 80 hapo to 90. Ya sasa hao ndio wanao. Kopogore kod uso ne KWS, legi bende uso e pinje maoko kaka Hong Kong, Thailand to koda China kama itiyo kodgi e chenro mag thieth. Opuk achiel gi uso kuom $3,000 ka ogweyo gi uso e kind $2,500 to kod $3,000. Wanunuzi sana sana wale wasai wanatoka Asia, Thailand, Hong Kong, China. Hiyo ndo iko na pesa mzuri kulingana kuuza locally. Sasa nauza shilingi 2,500. Pia sasa huku pia watu pia wanalalamika, wengine wanasema ya kwamba hii inakula mayai yao. Gilberto mayan jadak ma Baringo South wacho kaka walani makende ne omako dhoge ka okoni chien kanyo ne oneno gweyo mana kaja wasigu ne jamni mage. Lakini yenye imenishangaza, nimetembea nikaona kuna mtu anafuga Burkonge. So hiyo ni mashangao kubwa kwa sisi wafugaji, sababu sisi ni wafugaji wa ng'ombe. Sisi hatujaona ile mtu anaweza fuga mnyama. Kama kuna hata ile mnyama mbaya ni Burkenge kwa mbuzi. Tinda mafamilia mar Kiprono setimo poko wechien ka kinde mar nyasi mar dhialo le mag bungu mong'ere kaka World Wildlife Day. Director maduong' mar KWS Dr. Erastus Kanga ne opoyo tijgi mar pith kaka ranyisi maber mar gero uchumi mapachoka. You have seen the farming of tortoises. The gentleman who was there, he was so proud, saying that at least he cannot sleep hungry. A tortoise is bought every day, and that is 3,000 shillings. Moving forward, you have seen the Burukenge, the reasons. People are coming for them as pets. Tino Daniel Uma, Ramogi TV. Miche mag jo Kenya ochope chenro mar manyo tich e pinje maoko molos kod migao ma jotije pacho kae. Chenro no timore Roysambu, watudre achiel kachiel gi Efi Nyakidi mantiere kanyo. Efi, ageo Rio Makare nyiso ni chenro no mar manyo tich e gwenge mar Roysambu dhi nade nyaka sani, ang'o gini mosebedo kadhi mbele nyaka ne chenro makamano timre Efi? Erokamano ahinya Lydia Winzi Makare pod wantiere Roysambu kaendi. Jatend migao mochung'ne iluongo ni Labour gi dho ngere mano Alfred Mutua tuko kaendi. To waneno bende kantiere rawere mang'eny, rawere ma dewa wach ni mokalo 1,000 mochopo kaendi mar mondo mi gimany mana tije, gindikre mar yudo tije mantiere pinje maoko, mano kaka Qatar, ntiere moko ma Korea. To kinde mane jatend migao mar Labour Alfred Mutua loso gi wach ma owacho manigi pek ahinya en ni piny owacho biro chiwo passport ne rawere ma manyo tije giendi e kinde man ndalo 2, odiochieng' achiel kata ndalo 2, kobi ahinya to ndalo 3. Gimachielo bende ma Mutua owacho ni gibiro tiyo gi gimiluongo ni youth fund, nikech wachore ni youth fund mar piny Kenya kaendi nitiere kanyo, to omenda mantiere e youth fund noendo ok ti godo, agulu mar youth fund noendo ok ti godo makare. Koro omenda manie agulu noendo Mutua wacho ni nitiere komiti ma giseketo tenge mabiro rango kaka itiyo gi omenda noendo, to bath omenda noendo bende piny owacho biro neno ni konyo godo rawere gi e yor wuoth mar dhi e pinje maoko, ma jogo eko ma oyudo thuolo kata nafas mar yudo tije oko kanyo endo. Piny owacho biro neno ni
gichwalo ne gi omenda makonyo gi e yor wuoth. Ka gisechopo kocha pinje maoko kaka Qatar, ka gisechako yudo sara margi, to gibiro duoko ne piny owacho omenda makamano mondo mi odoge aguch youth fund noendo. Koro gie sani Mutua osewuok, lakini owacho mana ni rawere nyaka koro ti matek. Nitiere timbe moko kaka tiyo gi yedhe mamero ji ma rawere nyaka koro we, nikech kitiyo gi yedhe mamero ji pinje maoko kata sande kidhiye nyaka timni pim, to koyudo ni isebedo gi kitiyo gi yedhe mamero ji, mano tiende ni ok inyal yudo tijego eko. Koro mano e kaka jatend migawo mar Labour Alfred Mutua oloso. Gie sani watimo mana loso gi rawere mondo wakaw pachgi, wawinjo ni to en ang'o momiyo gin giwuok oko kar kwan gi kama endi mondo mi gidhi gimany tije oko. Dibed ni thuolo mag tich onge pacho kaendi, koso chalo nade? Erokamano ahinya Lydia, kionge penjo moro amora taduoko ni thuolo ni endi. Kapok awe idhi nyiswa ni to ni igeno kawo oganda marom nade, nikech waneno ka dhano nitiere kanyo motiap. Ne gigeno kawo ji adi kotenre kod tije makamago? Gi kawuono ok olernwa ni ne gigeno kawo ji adi, nikech ma en chenro mar ndikruok kata gi dho ngere wawacho ni registration mar jogo mana ma dwa manyo tije. Koro gie sani ok ni kawo ji, en mana ni indikori mondo mi gitim gimiluongo ni verification, ng'ama ochopo rang'iny mar yudo tich e pinje maoko. Koro rawere ndikore andika mondo mi ng'ama hape obedo maber nyalo yudo thuolo noendo mar dhi oko. Kendo nwaneno ka kinde mokalo ne nitiere chenro makamano ka be notimore, to nwaneno ka rawere moko nogolo ywak ni nitiere omenda mane kwayogi mondo mi gichul. Kiwuoyo gi joko mantiere kanyo, nitiere jok mosechulo omenda moro koso wang' ne titime atima nono kendo yawe ne rawere duto ma pacho kae? Chenro ni oyaw ne rawere duto Lydia, kata kamano kawuono ne rawere mandikore nitiere jogo mochung' ne tero rawere oko ne tijegi miluongo ni agencies. Koro kichopo kaendi nitiere agencies mopogore opogore. Koro bende Mutua wacho ni sama ichopo kaendi mandikori kaka rawera, nyaka irang bende ni agency mindikori godo ni endi be ochope rang'eny, to bende ondikore gi piny owacho, bende opuodhe gi piny owacho mar tero ji ne tije maoko. Erokamano Nyalida. Erokamano nyae Finya Kidi achiel kachiel ka nitiere Sambu Kanye kaunti ma Nairobi ka bende en wechego moluwono machiegni ahinya kotenre kod rawerego makoro ibiro ter tie pinje maoko. Kinde mokalo waneno ka ne nitiere okenge manokaw mar manyo kamano, kata kamano ne nitiere midhiero mane wuok kama kuom rawere ne kwayo, ne wacho ni nokwagi omenda moko mane gi ongego. Gipenjore ni to ginang'o gini, kanye ma gidhi yudo omenda mowinjo bed ni gichulo kapok giyudo tijego kaka nosingnegi. Parni mana achiel kuom okenge manosingi sirikal Kenya Kwanza e manifesto margi ne gi wacho kacha nyakorom Gajwang' ne gibro loso tije payo kaka mano gimosebedo katimore. Kuom mano ang' ne ket wang'e mar nyiso wani to dhi bedo nade chenro makamano e chenro ma odhiambo. Nyakorom Gajwang' isakanya ne jatend migawo mar wechego mag thieth dhi mbele gi twak gi oganda ahinya to hewi wechego motenre kod thieth e pacho kae. Wadhi achiel kachiel winje kaka twak mang'ama dhi mbele. Priority. UHC is designed to drive more people towards the primary healthcare services, ensuring that diseases are detected and managed early before they escalate into costly emergencies. Utilization data for January 2025 clearly confirms that we are on the right trajectory. This will also reduce the pressure on higher level hospitals, ensuring that referral facilities focus on complex cases while primary healthcare facilities handle routine care, preventive health, and early disease management. We call on Kenyans to embrace primary healthcare services, which will be more accessible, affordable, and effective under the new system. At this point, I would like to invite the DG for Health, Dr. Patrick Amoth, to take us through the key updates on transparency in health financing, digital transformation, as well as facility management. Dr. Amoth, over to you. Thank you, Madam Waziri. Just to... It's okay. Where are those answers? No problem. Okay, thank you. Thanks, Madam Waziri. I think you have been very, very comprehensive in your laying the background, and therefore I'll just put emphasis on a few areas.
I want to emphasize the fact that data from utilization of facility data for the month of January is clearly indicating a shift of our patients moving from higher level facilities towards the primary healthcare facilities. You know, primary healthcare services or facilities are comprehensive, they're integrated, they promote equity and inclusivity. And this is a good thing happening for us, especially the dwindling donor space. Therefore, we can be able to stretch the shilling to be able to deliver more health. In the month of January, we had more than 406,000 visits, and the majority of those visits were to public health facilities. We are proposing to pay about 877 million, 54% of that will go to public health facilities, unlike the previous past, where the private facilities have received a bigger chunk of capitation payment. Again, this will also be able to remove that barrier that was created by pre-chosen facility. Now, based on this, because we reduce the number of people who have registered to budget, it means you can be able to go to any facility. You are not restricted to a particular facility to receive services. Facilities will be able to submit returns upon which then SHA will be able to make the reimbursements. So it gives you the latitude that you are not restricted. If you come from Kwale and you are in Busia, for example, you will be able to receive the services. Busia, the facility in Busia, will lodge the claim with SHA, and SHA will be able to pay that money. So going forward, the money is going to be at the facility level, and we want to urge the county government under the FIF Act to be able to strengthen the committees at the health center level, the dispensary level, so that upon receiving the money, they can be able to prioritize procurement of health products and technologies, especially medicines, laboratory commodities, and also the requisite equipment to ensure continued service delivery to the people. Waziri has talked about the means testing. We are finalizing this on Friday, the day after tomorrow. It will be more robust, more user-friendly, and you will simply log into the system and put in your ID, and based on the data that is in the back end, then you give us a consent and we'll be able to determine how much premium you are going to pay. As at yesterday, more than 3.86 million Kenyans have done means testing. We urge more Kenyans to be able to complete that journey, but also linked to the means testing is to ensure that you onboard your dependents. Please, Kenyans, when you do the entire journey, make sure that your spouse and your children are on the system, because you could be up to date in your payments, but if you have not onboarded your dependents, they will not be able to access the services. Then, in terms of capacity building of the healthcare workers, we know the challenges that we have gone through. We are developing a manual together with SHA and the consortium to be able to explain to the healthcare workers the journey that they need to undertake as they offer services. And we are hopeful that in the next 2 or 3 weeks, this manual should be up and running, and it will be a reference document that one can be able to refer to at short notice to ensure that patients continue to receive services. That is coming from the fact that many times people go to the facility, the health worker who is dealing with you is not familiar with the system, and instead of asking for help, he or she tells you that SHA is not working just because he or she is not familiar with the system. And because they don't have a document to refer to, then that becomes a challenge. So we believe, working together with the counties and all the providers, with this manual, we should be able to assist any person who is coming to seek for services. The CEO is seated right next to me. Payment for facilities is going to be a public thing because it is public money. I want to assure you that, and CEO will confirm, that the money that we paid from claims of dating from 1st of October to 31st of January 31st of January 2025 are up in the website for anybody to be able to see which facility was paid, how much was that facility paid, and it is subject to the public to be able to view that information. If there's any facility that does not appear in the published list in the website, please reach out to SHA management for clarification.
We also want to appeal to the health facilities to be able to onboard on the health information exchange system. DHA will be able to give support, especially to the public health facilities, so that you can be able to run all your systems through the system. We have also finalized our call center in partnership with Safaricom. We have signed a service level agreement with Safaricom that a call that comes, I think, is given 20 seconds. At the ring of 20 seconds, every call that comes through shall be answered, and we are going to beef the capacity of the call center to be able to respond to all queries raised by providers and Kenyans seeking healthcare services. As at yesterday, more than 20.2 million Kenyans had registered under SHA. Remember, in the previous NHIF dispensation, in the more than 50 years of existence of NHIF, that number was 9 million. We have been able to onboard an additional 11 million Kenyans in a span of just 5 months. So Kenyans are embracing, joining the Social Health Authority platform. And remember, universal health coverage is a journey. It is not an event. It's not something that you begin today and tomorrow you have achieved. So let's work together as one whole community, address the challenges as they come collectively. I am glad the system is now very, very stable. We don't receive any complaints of the system being down, and therefore things will only get better if you work collectively. Thank you, Madam. Questions? My question is regards to the Officer General Manokanyo Director mar thieth Dr. Patrick Amoth gichiwo chal mar wechego mag thieth e pacho ka bende ne gin kanyo gi jatend migao mar wechego mag thieth pacho ka Dr. Deborah Mulongo bende gi nyiso godo chal mar wechego mag thieth kaachiel kod okenge bende item kaw kanyo mane ni weche mag thieth odhi yo makare nyakoro mgajwang kwaya kanyo ateri hebwa ma Nairobi luoro okwako aluora ma Majengo hebwa ma Nairobi kaw bilara kore girawere maya alorano mane ng'anyo kaluwore gi tho marawera moro alorano mawachore ni onegi gi obila. Chenro mapile no ochung'e alora magikomba Jua Kali, Isli kod Shauri Moyo. Kanyamburko moro mar obila bende no wang kanyamburko mamoko bende no kethore. Warange kaka weche ne chalo watude achiel kachiel gi jafwambo marwa Ben Kirui. Ben Kirui, good afternoon. Thank you for speaking to Ramogi TV. Kindly bring us to speed with what's happening right there. Naam, bila shaka studioni hapa ni eneo la Shauri Moyo ambapo hali imekuwa tete kuanzia asubuhi mapema asubuhi ya leo kufuatia gasi ambazo zilianza kuzuka jana, maafisa wa polisi wakiripoti kwamba kuna mmoja wa wale vijana wa kutoka eneo hili ambaye alikuwa ni mshukiwa wa kuuza bangi ambapo aliuawa jana ama aliweza kufariki asubuhi ya leo, na hivyo ikachangia gasi ambazo zimeshuhudiwa kutoka asubuhi ya leo saa 9 mapema, maafisa wa polisi wakisema kwamba ghasia hizo zilizuka, hawa vijana wakilalamika kwamba ama wakilalamikia kitendo hicho, wakitaka maafisa wa polisi kuwajibika. Hivyo basi eneo hili lote la Shauri Moyo, eneo la Isli, eneo la Majengo limekuwa ghasia tupu, vijana na maafisa wa polisi wakikabiliana katika ile hali ya nipe nikupe, maafisa wa polisi wakifiatua vitoa machozi kuwatawanya, lakini kwa upande mwingine vijana hao wakijibu kwa kurusha mawe. Hivyo basi shughuli zimetatizika, biashara ambazo huwa kawaida zinakuanga zimefana kule katika maeneo ya Isli yakiweza kuathirika pakubwa, manake wala ambao wanatoka katika eneo la Shauri Moyo, maeneo ya Majengo kuelekea kule Isli kufanya biashara wakikosa kufanya hivyo kwa sababu ya hali hiyo, manake vijana hao walifunga barabara pale walipochoma gari la polisi, na sio gari la polisi tu, manake pia maafisa wa polisi kwenye taarifa ambayo ilitolewa jioni ama mchana wa leo ikisema kwamba ni hali tete ambayo ilitokana na purukushani za maafisa wa polisi wawili ambao walijeruhiwa wakati walikuwa wanapanga ama walikuwa wanatafuta wale vijana
ambao wanashukiwa kuhusika katika wizi wa bangi. Kwa hivyo kutokana na hiyo, maafisa wa polisi wakijaribu kujinasua, wakafyatua risasi hewani wakijaribu tu kuwatawanya wale vijana na kujinasua. Katika hali hiyo, iposa risasi moja likapata mmoja wa washukiwa, na hilo likachangia pakubwa machafuko ambayo yameshuhudiwa mchana wa leo, na ni machafuko ambayo nilisema kwamba yalianza jioni ya jana. Hadi sasa hali hiyo inaendelea tu kuwa tete, maafisa wa polisi wakijaribu kurejesha hali iwe ya kawaida hapa, na pia barabara za eneo hili ziweze kupitika. Lakini unaona pia wale vijana wanaweza kutawanywa, lakini wanafika pale wanajikusanya na wanarudi kwa fujo, wakitupa mawe na pia vile vile kuathiri ama wakiwa na nia tu ya kuwaibia pia wale ambao wanatumia barabara hii. Pia maeneo ya kibiashara yamefungwa kabisa, na pia unavyoona tu nyuma yangu vijana hao ama watu wawili watatu wakijaribu kutumia barabara hii, lakini kuna uoga na kuna hali tete ambayo inazidi kushuhudiwa hapa. Hivyo tunazidi kuangalia hali itakavyokuwa, na pia tuweze kupata taarifa kamili, tuweze kujua kile ambacho kitajiri baadaye. Lakini tunazidi kukita kambi hapa na pia tukishuhudia tu ile hali ya maafisa wa polisi kujaribu kutatua swala hili na kurejesha hali iwe ya kawaida. Na pia vile vile nitaje kwamba kuna vyumba viwili ambavyo ama vitatu ambavyo vimeripotiwa kuchomwa, ikiwemo karibu na afisi ya chifu wa maeneo ya Majengo. Kwa hivyo kando na gari la polisi kuteketezwa, pia kunazo vyumba ambavyo vimekaribiana na eneo la chifu ambazo zimeweza kuteketezwa. Kwa hivyo studioni tunazidi ukitakambi, tutaweza kuwapasha zile ama yale ambayo yatakuwa yamejiri siku ya leo itakapotamatika. Asante sana Ben Kiri, tunashukuru kwa ripoti hiyo, na bila shaka tunatumai kupata zaidi kutoka kwako siku kinapoisha. Jopenya gweng Mangoya hapa Kakajuo kekar chungod bura makara chuo nyogolo ywak kalore gi medruok magong'eche gwengno makorogi wacho ni tamo gi tao chenro mag pur kendo nyalo biro miyo gwengno bedo gi kech. Jopiny godwani migao mochung' ne rito le mag bunge ores gi kalore gi midhiero magineno e wach ong'eche makamago. Alebich Ningiler. Gweng Mangoya paka kwajo ke kachud bura makara chuonyo jopinyo kosebiro koda kod kwe kumigini mathoth mierege kalore kod medruok kod monj mag ong'eche alworano. Ong'echego modak e bunge manitie gweng'no jopiny ywak ni otamo gi puro puothegi, olembe mag pidhe mierege kaachiel kod kothe mamoko mag pur e gweng'no. Kamine wacho ni ong'echego wang'gi tek kendo chayo joma mine kaachiel kod nyithinde alworano. Katedo ka ne wanyalo puro miyud njugu kata gunde mala 10. Kuonde mane wapure njugu gi sani ninda to mana nikech ong'er. Tinde nyocha koro waamua wapidho olembe. Olembe gi be gisefwenyo ok nyagi kawamo ni nyakni to osegolo kata nyathi ok inyal we dala. Ong'eche gi ochajo mamine moloyo. Kata neni kiting'o gimoto dwa mano gori kuomi. Jogweng'ni wacho ni chenro mag pur magisebiro ka gitimo ema gikonyorego to ong'eche otamogi e chiemo maonge kaka ginyalo konyore e ngimagi, ka bende giywak ni kata mana chiemo ka giwe udi to ong'echego donjo macham te gino makoro miyo gidak kod luoro. Wasedak gi chandruok kuom higni 5 nikech ong'eche gi osebedo ka chandowa makata waketo gik moko e puothe to ok wanyal keyo. Ong'eche gi chandowa makata mawembe manie miero ok wanyal chamo. Obed gi manade gidonjo nyaka e udi gikawo nyaka chiemo. Kiwe dot nono odonjo oketo gigi ochamo chiemo ma ingo matino. Nyithindo be oluore ka nyithindo neno ringo ma ok bed kata machiegni. Win matindo gichamo. Jogweng Mangoya wacho ni kindene makoro oganda dhi nyime kod chenro mar iko puothegi ne komo, gin koluoro ni onge gima biro wuok e puothegi ka gikwayo bad migao mochung' ne rito le mag bunge mondo oyie oresgi. Koro akwa ni sirikal mondo konywa wach ong'echegi kata kidarogi kata kitimogi nade gin ging'eyo kaka ginyalo timo. Ong'echegi ok miwa kwe e dala ka. Kipuro tipuro nong'er. Iyudo ka samoro ionge kiduogo tiyudo ka drisa nyaka mi loro. Iyudo ka ong'ero yawo donjo e ot. Ng'ama miyo kidwa yawo dhoot mondo mi donjo e ot. Iyudo ka ong'er dwar mondo ataki. Ok en gima ber. Koro wakwa sirikal nikech gin ema ginyalo daronwa ong'echegi mondo gikonywa minegi nikech karwa kama nwapure njugu. Ng'ama miyo kopo nopuro njugu ene manyalo konye.
Apisa e bad migao mochung'ne rito le mag bunge e kaunti ma Homa Bay Jackson Kibor okoni ng'ur mag jopiny gosechoponegi kendo gibiro oro apisas magi e gweng'no mondo manye yorego eko inyalo bwogo ong'echego. Tumeweza kutuma timu yetu huko na wameweza kusaidia wananchi huko for several days na pia eneo hilo kuna mambo ya hyenas wameingilia mambo ya wakulima usiku. Pia hapo tumeweza kuwasaidia kwa kupepa traps. The situation is under control. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakuramoga juang e chenro mar ng'egwenge wa e jumani warango gweng' ma Ngege mantie Nyakach e kaunti ma Kisumu. Bende ng'eyo sigand gweng' ma Ngege. Millicent Adhiambo nitiere kod ler. Nyakuramogi ajuang machiegni kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'egwenge wa. Jumani kalapapla mar ng'egwenge pod onyonore mane kaunti ma Kisumu. Ofuyo ma odhi piyo e gweng' ma ong'ere ni Ngege mayudore e sub-county ma Nyakach. Nyakuramogi, ang'o mabire pachi kiwinjo ni gweng' ochak ni Ngege? Mana kaka pile, wacha kod paro mopogore mag jogweng' e wi gino magiparo kod nono nying gweng' ma Ngege. Nying ni nobiro nikech joma dongo mane nitiere ka ema nochake ni Ngege Siri kane luwore gi kuo mane ni ka mane mang'eny ka. Nying mar Ngege ni nobiro ni en valley nikech tokwa kaendi wan gi plateau ma Nyabondo. Koro ne jodongo nwawinjo nochake ni Ngege. Ka wan oho piny to joka ni malo got. Koro ka obedo ni Ngege kama kitegi nitiere. Ngege ni gima nyalo miye chake nikech ge kod kite kanega kamoro e wach mar Luo mane mami inyaluong kamoro ni Ngege nikech kama kite nitie to kod gego koro mago gi dholuo luongo ni ge koro ng'ano luongo ni Ngege. Bang'o joparo mopogore e wi kaka jogweng' lieko kotino kod gima dinemi chak gweng' ni Ngege. We koro wawinja nena adieri motero kod kuku mar wach e wi nonro mar nying gweng' ma Ngege kendo kaka gweng' ni ne ochakore. Kane jo kuongo dak kaeri late 18th century ne gibiro to gibuoro e bwo lwendni mane nitiere. Koro kaka ne kinde dhi kaka ne gipuro to giyudo ka kite bende olawore ka mang'eny. Koro ne gikone ka iluongo ni Ngege. Ok Ngege to Ngege. To Ngege landore kod weche kata timbe mage. Ngege ni umbe landore kaluwore gi kaka wadak ka ma waonge kod kwe. Ka gimoro amora otimore tiwacho ni gino timore Ngege. Lweny mosebete kindwa gi lang'ogi. Koro jo Ngege ne gin joma rotego kendo ne gisiro lweny. Koro nomigi nying mar jo Ngege Siri. Ne gisiro lweny sama lang'o monjo waka to gine magigeng'o koro kidhi Nyabondo malo. Imayo wadhok buk dhi te ma kore Ngege motimo ne waka. Polis ne wadhi omo kendwa Nairobi kwa dhi Mr. Rojode eka nokelwa jo anti-stock tech. Got wan go kama duong' iluongo ni Got Kawaumbo en kama pek kabisa kendo geche kwamega miyo wang'ere nikech geche kokwamo kanyo tibiro penj bana ka iluongo nang'o ni mekwamo to ng'ato biro nyiso ni ai kwame got mar Ngege ma Kawaumbo. Koro ne miyo wang'ere nikech geche kane idho got to kwamo kane pok ogoye lam kama. Koro sani koro goye lam lakini pod geche kwamo geche maonge gi tek ahinya. Ngege lak nikech kit dak ma wadak go kod yawa malibamba kata jo Kalenjin. Wadak kodgi to nitie kinde ma kwe nitie kinde ma kwe onge. Sama kwe onge no to piny ngima ma ok Kenya kende winjo ne wan kod pek moro. Koro miyo nyingo mar Ngege landore. To bende nitie dongruoge ma gweng' ma Ngege osenyuolo nyaka ne ochakre. Gima ne ok ayudo ka ahinya en security ma sani ma light maneno ni. Koro wan kode matin mak mana ni okete matin ma ok nyalre. Ndara wan go to joma bet nigi malo onge ndara. Joma nigi malo go pi chendo kabisa. Kaka koro sama chieng' rieny kama ji winjo matek ahinya. Yore madhi malo go richo mok nyalre makata piko masani jiringo go ka jo tuo nitiere tiyudo kolos mana kitanda moro mondo tingo do ji mondo chope ndara. Koro pi
ok wayud samatin no ng'ad stima. Samatin no ng'ad stima. Koro wabudho kapok wayudo pi mondo wakonyre go ka. Koro mine matindo nigi chandruok kabisa. Yudo ni koro mine matindo chiwo sa 10 otieno gidhi aora kuchocho. To wach mar insecurity be ok ber ka. Atendo ng'ege ka 54. Onge kata ojon kombudo manokelo nwa pi mtu moja nyaka sani. Wan dongruok waonge godo. Wan gi chief camp kama oger kendo mana achiel kuom dongruoge mwaneno. Okelnwa kambi mar mar polise nika kendo mana achiel kuom dongruok mwaneno. Sitima manyocha oket machiegni gimoro kilomita 1 e dhoka polis ka nyaka area mar Tolkani. To kendo gino timore maber kabisa nyaka nyocha ketnwa security light makani lweny kuo mar dhok ma area makani koro dok piny koro dong mane imudho kocha ke kori chako kama got nitie no michop nyaka Sondu kendo ka kore dok yo nyuongo kocha michop nyaka Stopamba. To school mane nitie ne en achiel kende manochakore in 1945 iluongo ni Holo Primary School. Gie thuolo ne wan kod kambi mar police miluongo ne anti-stock theft. Maeri bende osekelonwa konyruok kuom gik mamoko mwaseyudo manyien. Nitiere Bethlehem Funeral Home. Maeri bende oger e Ngege kaeni. To kata bedo ni jogweng' ma Ngege kono dongruok achiel ariyo adek. Rem mane ma pod gin go makokele gweng'ni to Ngege bro bedo gi dongruok makelo lokruok. Ong'er chandowa maka wapuro to ng'er ok nyal weyi keti ni rita nyaka cham chiegi kore ka chieng' moro iyud kaka inyalo keyo. Koro wakwayo sirikal ni ka giyie gikonywa gi pi machandowa ka, gikonywa gi security light moa Katito to Tundo Sondo, gikonywa gi wacho ng'er maka wapuro to nyalo chandowa, gikonywa gi yo ma e ndara kochomo malo tie got mondo ka ji kata wan gi jatuo moro to wayud yot kaka jatuo wanyalo tero osiptal. Mine matindo gi a chiro Mudeko koro ka gia chiro Sondu okapu ni miting'o odhi majenzi gi gin jobless koro gibedo attack imagi gik mane gidhi yudo koro waonge moro ahinya. Wakwayo sirikal ni mondo Ngege odongi miwa chiro mano wach namba 1. Namba 2 tayo rim mana kayo kuchopo nyaka Sondu tinegowa. Koro mane gima duong' ahinya mwakwayo ni ka sirikal nyalo yie to mondo konywa. Gimednwa street light mochop nyaka Sondu kata yedhi nyaka got kama pekcha mondo kapono ni gari okwamo kanyo to gine street light makwamo to giketnwa go mar sola ma ikwayo na maduong' nikech sitimo siko lal to nyalo miyo jokuoge yudo nafas. Korwa kaeri chon ne wapidho pamba. Kawuono pamba no ok wanyal pidho nikech wakie kuma wanyalo tere kata wapidhe. Machielo onego bedne wayudo pi. Sani ji wuotho chiegni kilomita 3 to wan gi pi miluongo ni Nyakach water supply manochakore higa mar 1987 1987. Koro pigni osiko mana kaka ne en, onge extension moro amora mosetim mondo jowa mamoko be obed kode machiegni. Koro wakwayo ne ka sirikal oyie to mondo gi extend nwa line mag pigego mondo chop machiegni kod jowa. E wach pamba wagombo ne ka yot nitiere to kaka wan e Nyakach mantiere Kisumu County jinari miluongo ne Kikomi mondo yaw kae to wan be ka wapuro to wayudo ka material wage nyalo chopo maber kama idwarogie. Nyakwaramogi, mana kamano gi kanye mwachopo godo. E giko matelo makawuono, e chenoni mar Ng'e Gwengewa. Kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogoni kod nondo mar gweng' machielo. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Koro jawa chakwa iweyo kendo kachaka ndaka prabich kodare bang' saa 7 mar odiochieng' chenro pod en mana Migago oyo matin kwa duogo wantie gi mago mag tuke kik idhi mabor.